Okay. Wacho ni Ramogi TV mosna incoming Governor Rozaah Buyu dwasi. Aseyie kode nikech ng'ato ka ng'ato to nyaka winj pache to yie gima Sifuna bende wacho to nono ok dhi bedo mayot ne chama ka. Aparo ni Sifuna pod en a member of ODM. Onge ng'ama riembo Sifuna chama. Sifuna pod en a member of ODM. Kome mumaye mares ji. The only thing gima opogore kende en ni koro Sifuna ok Secretary General. Nikech conflict man en go matin ni dwache opogore gi gima party dwaro. Mano kende to Secretary General nyaka bet spokesperson mar party. But Sifuna pod en a strong member of ODM. Mane ji to sama ODM wuoyo pod Sifuna ntie kanyo mondo ji owuo, mondo ji owinjre. Gima koro ogole lwete en mana koma Secretary General. Tiri machielo bende Trevor penje na mheshimiwa ni ODM ok dwar Babu Owino nang'o. Wach 10-point agenda ni tuonge geno yawa. An kola wuod nyaudendi ka Kibuye. Watch 10-point agenda nigi geno, especially kama an na chunje kabisa, nen kar compensation. Nikech aparo ni compensation no, ne ok nyal duoko jowa manosenindo. To compensation ne nyalo ywe pi wang' kendo kelo hoch moro matin. Koro compensation ni, sirikal no se donje ni ne dhi timo compensation. Mak mana ni court koro no chungo compensation no, ni sirikal ok nyal time, nikech gionge structure mitimego. Koro jo ODM no, bang' bura mane wantie go Kilifi cha, jo ODM no wacho ni compensation ni nyaka time. Kata ka sirikal ok nyal time, to wantie gi bodies ma nyalo bedo kaka Human Rights of Kenya, mago bodies minyalo channel pesa kanyo to nyalo timo compensation. Koro mano ang'eni one of the things ma ODM manyo kaka yo ma inyalo timgo compensation. Koro to okadwa ni mondo chal na wuoyo ne sirikal, but kaneno kaka ni wacho weche youth empowerment, aneno ka sirikal be koro timo gik moko matemo inua youth. Kodo ko inua gite to gin programs ma targeted ni mondo inua youth. Koro magi aparo ni gik ma broad based emakelo. Okay.